Nyasi maralam ne ringre rawera kendo japuonj Albert Ojwang obagi e kanisa mar Ridgeways Baptist Church. Albert odhial kaka jalo mane jaera kod chuny mang'won. E kindego anyuola mare nojiwo obila mondo mi orang yorno magi nyalo tiyo godo gi jopiny. Ringre Albert Ojwang ibiro kowo dalagi Kakoth e kaunti ma Homa Bay mar kowe kar yweyo mare mogik tarik 4 ma dwe ni. Albert notho e tesend obila ma Central e boma ma Nairobi tok meko mare e kaunti ma Homa Bay. Kwamba damu hiyo ya Albert ambayo imwagika bila hatia, walio na uwezo kuona kwamba wanachukua damu ya maisha ya wenzi wao na kumwaga damu ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao.